Manakana wasingo jotelo magazimio la umoja maneo yuore tuak majaten piny William Ruto onyiero mokalo tuagno magiwacho ni onge gima ber mane wuokie ne jo Kenya. Kweth mar Kenya Kwanza to puoyo tuagno ka jopiny bende ochiwo pachgi. Dweche 13 bang' twak mar yawo ayanga od bura, jatend piny William Ruto noduogo kendo mar chopo dwaro mar katiba. Twak mane oriedo gigo ma osetimo kendo ma ochano timo. Kata kamano, kweth mar Azimio ne okiro lwetgi kanyiero ote mane Ruto ochiwo ewi chal mar telo mare. Well, I'm a disappointed man because gikana expect ni mondo wuoe. Aneno ka okadho gi akadha kata ko mention to wache to ko wache ko tunde chuny wache. Ingeni gira diera siku bra awacho gini jo Kenya hinyore. Na bedo piny kendo na biro e bunge kenda na wuon mondo abed jawinjo kendo janeno ka Dr. Ruto wuoyo. Anok na dwa ni abscond because ka ng'ato riambo jamiriambo to adwa na winje ko riambo nikech koth dhi goye kamoro. Pile jo miriambo koth goye. Bende adwa ni mondo awachi ni hustler fund mane owacho no is a scam. Kanyocha the last time mancha Rangwe kana penjo jo Rangwe go nito ng'awa e Rangwe chiro kanyo mose yudo hustler fund. Okang'e ni jo Rangwe bedo discriminated. Jotelo mag Kenya Kwanza to nopuoyo ndi twagno ka giwacho ni oting'o ber lilo kendo onyiso ni Kenya ochomo kama ber. Wach mapur kaka wanyiewo chiemo mang'eny ka oko miyo dola mang'eny ma Kenya dhi oko medo kendo kata bei motimo kod ohala. Koro kwayo ji mondo otigi mbolea manchi okeli wacho ni kila ng'ato otim ka kare mondo chiemo bed Kenya kae. Unaona katika mkoa wa Nyanza kuna 9 landing sites ya mambo ya fishery ambayo inaendelea, na that is very significant in terms of development and equity across the country. Hata umesikia Coast, umesikia Nyanza, all of the country there is equity in terms of development. Mheshimiwa Rais anajua ya kwamba gharama ya maisha haiko mahali ambapo angetaka iwe, na sio tu kujua, anaelewa na ako na mpango ya jinsi ambavyo anaweza kufanya. Ameongea kuhusu bei, at least bei ya unga, bei ya mahindi imeenda chini kidogo, lakini bado kuna haja ya jitihada ya kuhakikisha kwamba imeenda chini zaidi ya. Kata kamano, Azimio na wacho ni koweyo chopo thoth singo nitie matin ma inyalo wacho. Wacho gima chiel madonge wach no wacho eni bura madhi mbele mar riwruokni oyie mondo dhi mbele. Wan kanyi makoro gino nitie ni kamoro joma obete burano kama Opiyo Wandayi nitie gi Chungwa gi Kalonzo nitie norito wachno mano kende to modong to gin kaka wawinjoga gik mibitim to poko tim. Patisa nimefurahi rais ameweka wazi na bayana kuwa hiyo ni mazungumzo tu ya ile legislative na policy intervention, haiwezi elekea mambo ya handshake ama mambo ya ile government of national unity. Na vile alisema hivyo, sisi ambao ni wafuasi wake tunataka serikali iwepo na upinzani iwepo. Na Jopiny ekidije mopogore bende nochiwo pachgi ewi twak ma jatend piny. Nadhani kuna masuala muhimu ambayo yanatatiza mwananchi wa chini, na sijaona kweli kama ameguzia kinagaubaga yale mambo ambayo yanamguza mwananchi wa chini kabisa. Mimi kwa kweli nimefuatilia kidogo venye rais ameongea, basi ni sawa, lakini kwa kweli mambo mengi sisi tunaona raia wa kawaida anaumia sana. Anaumia kwa sababu maisha imekuwa ghali sana. Sasa serikali inatuambia kweli wana mipango mizuri na mafuta inaongezeka kila siku. Hii maisha mzuri hii ni gani na mwananchi anateseka namna hii? Twak mare mano kawo thuolo sa achiel od bura mamalo, twak mabende nokelo jotelo mag siasa mag kweth ariyo madito e Thurka noweyo ka jotelo opogore paro. Ka kweth to ne ywayo mana koka kore ewi twak mar jatend piny William Ruto. Eric Owenga, Ramogi TV, od bura mamalo, Nairobi. Piny Kenya biro tiyo gi omenda maromo silings